Migao mar thieth e kaunti ma Migori otenore kod riwruok mar Fred Holles Foundation ochako chenro mapuonjo oganda kaka ginyalo rito wengegi mondo kik gibed kod tuoche mag wang' manyalo miyo gibed gi ng'ol mar neno. Jojuma miwaler. 2.4% mag oganda e kaunti ma Migori yudo tuochego mag wang' ma oting'o chiero kod mamoko kaluwore kod lipot mogol kod migao mar thieth e kaunti ma Migori. Nigi prevalence of 2.4 while kwang'iyo Kenya nigi prevalence mar blindness at 0.4. Waseyudo ni nitiere economic activities matimo Migori ka mamiyo ji nyalo bedo gi midhiero mar bedo muofu, ma achiel kuomgi en kaka sand mining, wayudo gold mining. Apisa mochung'ne kedo kod tuochego ma ok gam e kaunti ma Migori mong'ere kaka non-communicable diseases Paul Olik wach ni kwan oganda ma yudo tuo mar chiero osemedore e kaunti ma Migori ka tuoche mag wang' ma ikelo kod tuo mar sukari ma bende ong'ere kaka diabetes retinopathy bende koro osemedore. Midhiero ma ikelo gi diabetic retinopathy omedore. Nwatimo survey, there was a hospital based survey manwatimo in 2019 manogolo ni joma nigi diabetes atamalo 29.9 were at risk of going blind. E okang' ma kedo kod tuoche mag wang' e kaunti ma Migori, migao ma thieth e kaunti ma Migori koro chako puonjo oganda yore mag duoko piny tuoche mag wang' ka gitiyo kod ruodhi, tenjo riemb bodaboda, rwego mag oganda kaachiel kod mamoko. Kata sani sensitization matimo kawuono ni cataract achiel kuom gima wang'iso jotelogi mondo ka gidhi oko kocha ka giromo gi ng'ato ma ok nyal neno to girifa ne nyamrerwa, to nyamrerwa oro irwa. Koro en gima watimo makata sani na hospital wan gi camp ma wadhi timo tarik 31 of this month. Expect ni kaber to wadhi yango ji madhi 100. Ka gimoro nitiere madipo ka ogore wang'i to kapok idwaro yo moro amora madi iyud godo konyruok, to mokwongo nyaka iringi mondo idhi e health facility kama nitiere joma nyalo konyi e weche mag wang' ma ok idonjo e yore ni wuon. Wadhi ng'iso gi ni samotiyo tij kidi cha otem manyo angolo nitie madongo molos ne joma tiyo tij kidi. Omanya angologo mondo otigo nikech kotiyo gi wang'e nono to kidi nyalo toyo kata kidi nyalo kelo adhola e wang'e. E bwo chenro ni oganda moting'o ruodhi, tenjo riemb bodaboda, rwego mag oganda kod mamoko dhi bedo kod romo kod oganda e kor gwenge mar puonjogi kaka ginyalo geng'o tuochego mag wang'. Okwerwa ni sani kata ojuoko donje wang'i kata inyuolo nyathi, chon ne wan gi chike, wan joluo, ni samoro ing'iso dhako ni inyuolo nyathi to wang' nyathi chwero pi kata chwero golo chilo ni mondo ikaw chag mama iole wang' nyathi. Mano ok ber. E kinde ma chenro ni mar puonjo oganda kaka ginyalo kedo kod tuochego mag wang', oganda ywak ni pok oket maino e kedo kod tuochego mag wang' ka gidwaro mondo koro okumba mar thieth mar piny owacho kod mago ma kembe ji giwegi koro bed mago ma bende koro nyalo konyo oganda mantie kod tuochego mag wang' oyud kony e yo makare. SHA ong'iye kaka deng'i wang' weche mag wang' nikech wayudo ni niang' en achiel kuom gik ma kidhi doye to kapok iduogo gi wang'i ka ngima to ok inyal kwano. Gold kidhi e bugo to kidi kanyo inyalo yudo ni kapok iduogo gi wang'i ok inyal kwano. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ekwara mogito kedo report motenore kod nyasi mar Eid ul-Fitr kaachiel kod mamoko ma timore pacho kae nitiere kod limbe mag jatend piny Kenya migene gwenge mag Nyanza. Wakawo yweyowa mokwongo pod wantiere kod mathoth.